Kaluwore gi medruok mar lipode mag ji mikayo kod thuonde, Tend Kaunti ma Kitui ochako chenro mar chako chiwo yath mar nego kwiri mag thuol e osiptande matindo ma kono. Kaluwore kod apisa mar thieth e kaunti ma Kitui Aggrey Kamba, owacho ni gikawo okang' ma kamano bang' lipode mag joma thuol okayo medore e okang' mamalo, kendo lero ni e kinde ma nyime yath mar nego kwiri mag thuol mayande yudore e kuonde thieth 2 kende sani koro biro yudore nyaka kuonde thieth 86. Okwayo jodak ma kono mondo otergi osiptal matindo mondo giyud kony e kinde ma thuol okayogi. Dawa hizo kwa mahospitali 86 katika kaunti yetu, na tumetumia mpango hii katika kila sub county zikiwa 8. Tumetafuta hospitali ile kubwa, that is level 4, then health centers, several na a number of dispensaries. Kwa hivyo unapata ukidivide hiyo 6 by 8, at least katika kila sub county tuko na at least 8 facilities siko na hiyo anti-snake venom. Na katika kufanya hiyo tuliangalia zile sehemu ziko na watu wako na hiyo problem sana mahali kuna zile nyoka very poisonous